Jokanyo mag duond burano ero mar ODM e boma ma Nairobi koro dwaro mondo duol matayo yiero e pacho kaendi IEBC otim nonro makare kendo mapiyo piyo mondo onyis jopiny kata ging'is jopiny adieri ewi wach mayande jalup ker William Ruto owacho ni nitiere chenro mar kwalo ombulu e yiero maduong' ma dwe mar aboro mar higa nieri. Wach ma bende Ruto nowacho chieng' tich ariyo mar juma nieri ka en e pinyno ero mar Amerka. Jotelo go eko moriwo kanyakla jatend wakeini e kaunti no ero ma Nairobi mano mikai Esther Passaris owacho ni IEBC nyaka koro to luong jalup ker Ruto e nyimgi mondo oyangne jopiny wachno ero maler. Ne giloso Komarok e kinde ma bende e gisolo omenda ne minego eko matimo ohala kono ero. Alafu tunaenda kwa Amerika na tunasema elections itaibiwa. Chebukati, amka! Kama elections itaibiwa, wewe ndio uko na shida. Tunataka kujua shida yako iko wapi. Tunataka kuamini ile pesa yote tumekupatia bunge utafanya free, fair, credible elections. Sa, vile vile uliita Sabina Chege, sa ile alisema elections were stolen in 2017. Nataka uite William Ruto kwa ofisi yako umwambie akueleze vile elections itakuwa inaibwa. We uliita Sabina Chege, ita William Ruto.